Machiegni kendo nyakoro Ramogi moko kuom jolony e weche mag chik e boma ma Kisumu koro wacho ni okang' ma jood bura okawo mar puodho aguch omenda mar NG-CDF mondo ket e chik en gino ma doho biro wito oko. Okil Kamaloka Agri Mwamo wacho ni gin kod geno ni od bura mar Senate biro kuongo tamore puodho chikno ma jood bura 304 duto siro kata gisiro chieng' tich ariyo jumani e od bura. Mwamo wacho ni jood bura onego yie ni gionge kod teko moro amora e yor chik mar tayo omenda mag NG-CDF, gino ma wacho ni thothgi tiyo godo e yor siasa kod mibadhi. Omiyo giwe ketho time. Gik ma gitimo amendment ma gitimo midwa gine constitution gibet gi gune ni the pass gi 2/3. Court biro wito oko giae gigo. Nikech ka gidwa amend gidwa keto CDF constitution. Nyaka gi amend articles mag public finance. Ma wacho ni ng'ama nyalo manage pesa en executive. To gimbe be king'iyo teko ma katiba miyo member of parliament and gin adek: legislation, oversight and representation. Kagidwa loko their function, then giwe parliament mondo gidhi giring executive. CDF ne osemiyo ji gore ne wach parliament mok berber. To jok mabesa nitie parliament gi nitie jok miwacho ni CDF managers magi gina joma iluongo ni kojolo gi dholuo, lakini ng'ama rand CDF en ga MP. Emomiyo gidwar ni gini kik gol ni gini magi manage ni mondo terne county government, terne national government. Ok gidwar nikech gineno ni mae yo ma ginyalo duoko go pesa ma nyocha gitimo go campaign. To konego bed kamano.